Oh, wane polo. Koro mabor mo uneno but koro ma ko e churia. Ma siana nengiane. Koro ma white, morwako nanga ma white. Ma Daudi udwa mulo siana churia, apano nene. Unene. Bas koro momulo no, mano koro mulo siana. Ruto akikuja stadium. Jaluo na kizungu yao. That is by nature. It is natural. Jaluo garama. The garama is not easy. You know, being a Luo is not a joke. It's a very serious issue. It's not a joke. You cannot just wake up in the morning and find yourself to be a Luo. Very serious. Lazima ugaramike. Lazima ugaramike, but you cannot see easy like that. So you're bringing a lot of Kizungus because you're Jaluos. We are Luos. By nature. Koro kikupani wantie Kenya ka? Waonge Kenya kanya kagesa ni. One South Sudan wagero nuna. Wagero state house South Sudan ka. Mukelo wagero ka wasetiyo. In fact wasetiyo marai. Sani ng'ato rumki kine. Dhano duma tik mopogore opogore. Awinjo maka bwana ni dim tik tie thuor ma. Ema eno. No kadu tie. Ano kadu. Bwana ni madum tie. Ano kadum chieth bwana. Ere kaka bwana wabed gi luor bwana. Ano kadum chieth. An adum Nairobi bwana. Idum Nairobi. Winjo. Nitie chieth maruwo kato kokamano to wuok chien ka. Omere wach manan. Wani dum tie to bwana benchenu ni wiurach bwana. Okwa wacho marach. Wiurach bwana. Kaen kamano. Yo kama chieth dum ka to koro ng'ama dum chieth waonge go ka. Dhano dum ka tik mopogore opogore nyaka tik kitungu wawinjo ka bwana. Winjo. Wan ko sani wayweyo wawe tich ne Yesu. Yesu tiyo to walenga. Wamongo. Wan waneno mana kaka Yesu tiyo. Wan Yesu osewaro wa Yesu tiyo to wan wamongo mo. Wan ko wapo. Seche mane wadhi South Sudan. Seche ne wayedho ndege wuon ma. Ndege kane wachopo kama ndege nogo bounce ma pachwa ok nutie ndege ka. Bounce nitie kor polo ka Koro we bounce. Ndego duogo moko moketwa gi dhiro ndege. Dong wadhiro ndege. Ji te mane nitie ndege. Jogo beto wan wadhiro ndege. Ji adi. Omane koro tich wawede Yesu ndege. Koro wawede Yesu bwana. Wawede Yesu koro tich. Yesu koro wan wasimo taya wamongo. Yesu koro wanene. Yesu koro tiembe. Wachamo wega.